Nyakorongo juanga machiegni ma en chenro mar poko pogoro kiny makawuono abiro achiel kachiel kawuok e puodho mano mong'ere kaka Kenyatta Road Hydroponic Farm. Okiny makawuono ang'eni nyalo bedo ni penjori to Sharon Ong'aw. Idwaro menyonwa kit pok mane e puodho okiny makawuono kaluwore ni iseneno greenhouse mopogore opogore ooyo. Okiny makawuono nitiere mbui mabende oyanga gimoko kuom rowere e puodho makama. Mbui mabende osebedo ka konyo jopur mano mar medo yuto magi kowuok kuom pur gi pith. Adhi romo gi achiel kuom rawera makamano mabende osekonyo mano mar loso mbui makamano mosebedo ka konyo jopur. Bed koda nyaka giko mar chenro makama mar mondo mi wapuonjre matut machiegni. Nyakorongo juangi sani kora daro poro wach gi achiel kuom rawera mabende asenyisi ni osebedo ka yango mbui mano mar lony manyasani mano mar konyo jopur e pacho kaendi. Kama ntiere ong'ere kaka Kenyatta Hydroponic Farm e gwenge gieki mag Kiambu. Arwakni machiegni ma en chenro mar poko pogore kwachako nyalo machako gi nyingi gi ginero mabende utimo. An iluonga ni Caleb Ochieng, awuok Kisumu County to koro kae atimo ohala e Kiambu County ka. Koro Caleb en japur to koro watiyo gi lony masani ema koro wan kaka vijende wakete pur mondo wakel pur obed mayot. Caleb, nyakorongo jong maneno wanyalo penjo ni chenro makama nuchako karang'o? Chenro makama wachako igni 5 mokalo. En chenro mane bang' kane warado gi Equity to gi tieng' mopogore opogore ne ndalono ne nitie kech. Anya wacho ni ne nitie oro ma ndalono ninyalo neno ka ji ne dhi Northern Kenya ne dhi chiwo chiemo. Koro ndalone ma jok mane koro wabiro go together ne oneno ni ka wanyalo manyo youth mang'eny mano vijende ma pod tindo tindo e Kenya ka mwatieg gi lony manyien ma ginyalo timo go pur ok wanya bedo gi shida ma wan go e pinywa mar Kenya ka. Koro emane omanywa yudhe mang'eny ma an naneno gino e social media. Chon ne atiyo tich mar puonjo lakini ka naneno to naneno ka ne uninterested gi pur being that ni ne lony manyien. Koro kanyo emane abedo kodgi. Koro bang' mano nwadhi e college. Koro college ne mano puonjwa e tije pur ma opogore gi mwatimo gani. Koro bang' mano emane wakao loan nikech koro chako pur no chake nok yot nikech koro nyaka ni ilos greenhouse, nyaka ni ilos inyiew gik technology go iketgi eka koro ichak pur. Koro nodwaro pesa mang'eny. Koro through Equity, bank mar Equity, ne wanyalo secure 1.2 million. Each of us, the few of us manokawo loan no. Koro emane wabiro together mo wabiro wayudo low ka. Koro lobni ne wa lease. Kane wasemanyo wuon go to wamiye pesa. Koro omiyo wa low ma koro watiye sani. Koro nwagero greenhouses waka mwasebedo ga kwa pidho fruity vegetables wagi to wauso gi Nairobi to moko be nyalo dhi e pinje maoko. Aini kinde ka kinde ng'ato koneno chenro ni nyalo penjo ni to kara Sharon poko pogore en ga uloso gi talanta. Ang'eni gisebedo ka gineno greenhouse kone gi kocha. Kata kamano Caleb, nitiere mbui mabende uyango mabende konyo jopur kanyakla kod jogo eko mabende timo pith. Nyalo mna loso kotendre kod mbui makamano. Teknolojia mwatiyo go ka en lony maduong'. En lony ma bang' kane wase training the first year ne wan gi challenges mang'eny being ni koro nwawuok e kidieny mopogore opogore no kwan familia gi pur. Koro ne wayudo challenges ma koro nyaka ne wa address kaka koro joma nyien e pur. Koro mane ma koro number 1 ne wadonje greenhouses to waneno ni ang'o mwanyalo kelo mamiyo koro kwa puro to wapuro in a way that gik mwapidho gi chiek maber
kendo golo mang'eny moingo ng'ama kawaida. Koro kanye man wakelo gimoro iluongo ni automated irrigation. Koro ka ng'ata mowinjo greenhouse kaka gitimega iyo machon cha yudo ka greenhouse ni kanyo gigero tank mamalo makoro giyawo pi manually through gravity, but wan koro watime mopogore. Automated fertigation ni en ni fertigation en miyo gik mwapidho pi gi chiemo. Koro chiemo ni wakete pi. Kwa se kete pi, koro gima wapidho cha en koro wakete gi gimiluongo ni timer. Timer ni ene dhano matiyonwa, lakini en koro kwachule mshahara nikech en wanyiewe. Kwa se nyiewe mwakete kacha, koro yudo ni bang' saa ka saa okiro pi ne gik mwapidho. Koro yudo ka with that yudo ka gik mwapidho yudo chiemo moromo. Koro koyudo chiemo moromo to miyowa harvest maber. Automated fertigation ni okonyowa number 1 e labor. Dene in gi ng'ato masiki yawni pi seche te, bang' saa fulani odhi yawni pi, lakini koro yudo ka itime koro gi machine. Number 2, iyudo ka koro gino yudo chiemo e sama dwarore. Ing'eni koro machine ber moingo dhano, chalo robot. Koro program mikete cha kinyise ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 ochiw chiemo, seche go mang no chiwo. Pogre gi dhano ma ang' wiye wil, koro machine wiye ok wil. Koro yudo ka plants wapidho chiemo e sama kare. Mar adek, iyudo ka koro gino koro kelo tich mayot ne mokulima. Koro ok ochuno ni nyaka ibed kanyo. Koro kata idhi timo tije gi moko, imanyo fight gi market kocha, tiyudo ka puothi to dhi mbele. Koro kata ionge machiegni. Koro with that waneno ka nokonyo. Apart from that, ne wachako wamanyo app mane koro waneno ka management kaka ji ne timo record gik moko e buge chon. Waneno ka wanyalo tiyo gi lony masani mondo all information manie farm bedo kamoro ma ng'ato nyalo access, to kata ka in gi shida kaka mkulima inyalo yudo kony mapiyo. Koro kanye mane wa interact gi jowa ma nie ICT program ma ginyalo losonwa app. Mane gilosonwa app makoro watiyogo e manage greenhouse. Koro app ni en gi weche mang'eny e iye ka mokonyowa kaka watayo greenhouse. Koro number 1, app no konyowa e record keeping. Koro yudo ka record chieng' mwapidhe plants, the number of the plants, gimora mora wakete plants kanyo, obedi ni chiemo, obedi ni en yath, records gi wan go kate. Koro yudo ka sasa ya mwadhi harvest, record wan go kanyo. Pesa mora mwauso, wan gi record kanyo. Koro afama nyalo neno ka oloso pesa kose olal. Koro with that kikete app kacha okete yo mayot ma ineno go ma ok ni koro yelo buge ichako manyo kata buge okethore. Yudo ka gino information te in go kanyo, onya konyi e loso decision ma quick. In case ni neno ni nitie shida kamoro. To e app achiel ni kopogore gi record keeping, en gi section ma in case ni ineno gima fani e greenhouse kanyo, kata ineno gima chalo tuo kata gima ok ber e puodho, tinyalo goyo picha tipost ene app kanyo. Koro e app kanyo nitie set of agronomist madhi neno gino to mi instant answer. Gima chal kama ne gima kama inyalo tiyo gi gini kata gini mondo ilose. Koro yudo farmer ok chiu pesa mang'eny ni ki odwa dhi manyo ng'ato agronomist kamoro modwa biro ne. Koro yudo ka process no bedo shortened, cause kango post picha chakacha to not only the agronomist kata farmers my experience mane app no nyalo nyiso gini na experience gima chal kama to kama e kaka natime manotiyo. Koro yudo ka facts ni kanyo. Ng'adala pinje ni app no une muyango koso? Wane mwayange to wachako tiyo kode to introduce it to more farmers. Ma in fact okonyo farmers mang'eny sani. Sani ene Play Store. Kinde ka kinde ng'ato koloso app.
nyaka bede gi ber moro ma oyudo wiye. Nyiso matut kotenore kod ber ma samoro yudo wi app makama. Nying app waluongo ni Superfarm. Waluonge ni Superfarm en Play Store. Koro Superfarm ni kaka sewache okonyo e record keeping, to konyowa be ka iyudo shida mora mora to oking'eyo ni idhi tackle nade. Koro idhi yudo ka experience farmers ni kanyo mose tackle shida go, inya yudo data information mar different stages mar pur to gi different challenges mantie to gi kaka farmers go ose tiyo gi challenges go mo oyudo success. Bende kopogore gi app ma bende nisenyisa nyakwara Ramogi nyinge, bende ni loso kotenore kod kaka useto pi ma bende dhi e cham ma bende upidho, kana mana kata wachi ni vegetable fruits ma bende upidho. Akini pi kisete mano be mano yango kaka otiyo koso nango. Wane mwayange nopuonjwa kaka inyalo keto chiemo pi to gichamo. Koro the kind of irrigation no kwasetimo research wanena ang'o matimore loka, ang'o matimore koni. Koro kanye mwayudo ideas watiyo gi local materials ma wan go available e Kenya ka. Te mwayango koro the likes of kaka watiyo gi timer, kaka watimo go drip irrigation kae. Bende pi bende napokinyiswa kama ugole, pi ugolo kanye? Kae pi watiyo gi pi mar kisima. Watiyo gi pi mar kisima, alafu ema koro watiyo go irrigation. Seche moko ka pi mar kisima no ni piny wanyalo tiyo gi pi mar city council. Koro nitie kaka watriten aito bedo easy for farming with. Teknolojia ma bende biro godo nikech kinde ka kinde wacho ni yor lony manyasani bende emosebedo ka kelo lokruok. Akini ber mane ma bende useyudo kaluwore gi teknolojia kata mana chenro mar yango mbui manyien ma bende yango? Yango tiegruok ma kama osekonyowa nikech koro tich bedo mayot. Iyudo ka koro shida ma deno chami pesa mang'eny isevo pesa no nikech koro information moro manikia iyude yo mayot. Namba 2 kaka ipenjo ka be wasetiego jomoko, yes, iyudo ka nitie farmers mane tiyo gi old way, jopur mane tiyo gi old way conventional farming. Koro iyudo ka koro gineno ka warade chiro, gineno ka gik wabeyo, gineno ka wan gi consistency, gibiro to wapuonjogi. Koro kanyo be kendo chak miyowa wala matin nikech wapuonjogi, gichulo aito gidhi gitimo kuma gintie, gitimo the same thing mwatimo ka. Koro yudo ka konyo community to kendo miyo gi tich mayot. Gimoro moro mantiere gi ber kalib nyaka bed gi achiedh nada. Ng'eni sibido kilero ni nyakwara Ramogi maneno wasani ber mopogore ma bende teknolojia ma bende nuyango sibido ka konyo godo. Achiedh nade bende ok nyal koso. Kini gina achiedh nade mage ma bende samuru sibido kuyudo? Achiedh nade manyalo bedo en koro finance. Koro being that ni wan ng'eni pachwa ahinya ni e pur. Koro iyudo ka koro app no mondo pod wan gi gik mang'eny mwadwa develop e iye kanyo. Koro yudo ka pesa mang'eny dwarore kaka onyalo bedo managed nikech en be en kidonje tiegruok koro yudo ka nitie maintenance fee mare. Koro mane ma koro nyalo bedo ni nyalo chandowa matin. Koro wa hope ni wabo yudo partners in future ma wan gi vision ma same maka mbele kanyo bedo maber to wadonje finance maber to nyalo konyo ji mang'eny nikech sani ji mang'eny matiyo kode. Wacho ni loso app ma app no bende seyango ni nitiere Play Store manyiso ni ng'ata nyalo donjo kacha to download, obed gi wifi, obed gi wacho ni mobile data. Akini ka gin gise download un jok moyango app makama ber mane muyudo? For now wane owala mar app. For now nwakelo gimoro ma solve the problem ma wan go. Koro sani we want as many farmers as possible to use it. Eka keto data. Nikech data kanyo, apart from record mar inputs mwakete puodho, wan gi daily activity program ma farmers feed kanyo. Koro yudo ka kila farmer katimo gike, few successful farmers mabobedo at the same wall. Ka nitie farmer moro man gi challenge, oneno ni farmer ni enotimo ga ang'o pile. Koro yudo ka information no odhi yudo app kanyo. Any new farmer manyalo donje app no madwa chako farming, oyudo information mar step by step mar crop production. Koro ko yudo information kanyo dongo konye. Koro maybe in future ka koro waseketo data moromo
koro wanyalo chieme, but sani pod waketo data e app no. Nwacho ni nuloso app ni gi rawere mamoko. Akene nuyangi gi rawere maromo adi kama? No, wachake ka wan ji ang'wen. Ne wachake ka wan ji ang'wen, ma 3 of us were farmers, and then wan gi one developer and the company mare. Koro wanyalo bedo ni wan heads ang'wen manochake. Kaka kanini Kaleb in rawera to achiedh nade ma bende thoth rowere nitiere godo kata mana mang'iewa ukinyi makawuono en kaluwore kod nok mano mar tich. Akeni ndi wach nang'o kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende useyango mano mar konyo jopur ginore ma bende rowere pacho kaendi nyalo kopo. Gima nyalo wacho ni kata rowere ma pod koka dwaro join schools. Kitimo course, tim course ma idhi ndikori kendi, kata kidwaro manyo tich, tim tich ma yot mondo indikri kendi. Koro yudo ka tich mwatimogi en tich ma ok digomb mondo ndiki, nikech iwacho ni tich onge. Koro ki ibedo ni idwa manyo tichno, tich ni kae e pur ka, kikelo gimoro, anyalo nyiso yore ni think or par gima nyalo kelo solution e gimora e community mari. Koro mane malony konyogo. Gimora manya kelo solution ok dikos chieme iye. Ang'eni nikech chenro mar opogore wan wachaka gi app kata mana mbui ma bende konyo godo jopur. Waseno greenhouse mopogore yang ni nyik Ramogi juang ni gin kit pur gi pith mane ma bende utime gwenge gi mag Kiambu. Greenhouse maka watimo gimiluongo ni hydroponics farming. To koro hydroponics farming en pur kwatiyo gi pi, ok wati gi lo. Gimomiyo ok wati gi lo iyudo ka nigi tuoche, kuonde moko ok awacho ni kuonde te, kuonde moko iyudo ka lo nigi tuoche. Koro kin kang' ipidho, kin koro ipitho kaka japur, tiyudo ka koro tuoche ka kang' oketho ni gimipidho cha dong' ineno koketho ni ohala ok idhi yute. Koro wan kaka koro hydroponics farmers, wan jopur ma ok wadwa asara mawuok ni gima wapidho ok otimo maber. Koro mane miyo waneno ni kik wati gi lo man gi tuochego. Koro watiyo gi media, gimora mora manyalo mako roots mek plants. Koro kwatiyo gi media no, chiemo gima wapidho yudo koa e pi. Koro wan pi ne mwakete chiemo, koro kwang' waolo to ochiemo. Koro iyudo ka gima watimo ni do waloso chiemo ma crops dwaro kende. Nikech iyudo ka koro kipidho e lo, tiyudo ka nitie minerals moko ma crop ok tigo. To wan waketo minerals ma crop tiyogo kende. Koro iyudo be ok wakete mang'eny, be ok wakete matin, wakete moromo ma crop dwaro. Koro with that kidhi neno crops ma pidho chunygi ng'ich, nikech giyudo gimora mora ma gidwaro. Gima ng'ato deno pidho e lo to samoro lobno onge gino, wan wachiwe ka entie te, to wachiwe sama dwarore. Koro mineno ka mekwa bet timo maber to nikech lony. Niwacho ni pi mabende dhi kata mana e pith mabende utimo kaendi gin mawuok e kisima to chutho wang'e ni pi kisima utimo pi chumbi. Akeni niwacho ni pigno utimo nade mar mondo mi alot kata mana alode na neno kata mana iluongo ni nyanya mabende upidho. Akeni utimo pigno nade? Thieth mane mabende umiyo pi makama? Nitie kaka koro wanyalo golo excess salt. Koro mano koro nitie kaka wanyalo golo excess salts, aito nitie kaka koro wakao fertilizer to wakete e kidieny madwarore. Koro kwasekete madwarore gi plant to wadissolve e pi. Koro kodhi to dhi kaka nutrient solution, en pi man gi chiemo. Ema koro watiyo gi lony kaka wakire ei gik mwapidho. Beda ng'enya ka sani ang'eno oganda mopogore samoro nyalo bedo ni penjo ote mopogore kaluwore kod jogoeko madeher yudo lakini yudo yo machal nade jok madwa tiegruok uchione gi yo machal nade? Kidhi e mbui mano Instagram, Facebook, waluongore ni Agroponics Enterprise. Koro inyalo gochonwa be e namba mar 07 05 5 2 5 Bende ng'ato nyalo penjo ni kaka rawera, bende ng'ato samoro wacho gani kaka samoro 5 years from now, future plans ma intiere godo, lakini ngi chenro mane kinde thuolo mabiro? Number 1,
ka koro puothwa ni kaka koro nwasechake kae ni osebedo higni 5 maber ka wasesomo gik mang'eny ma koro sani an gi knowledge mang'eny e wiya ka kaluwore gi technology to luwore gi farming. Koro sani kae chalo kaka demo farm kama jok manyalo bedo interested gi pur ginyabiro gineno gima watimo aito wapuonjogi. Koro kanyo wapuonjogi kaka watimo to gidhi gitime puothegi to gitimo go ohala no. Aito namba 2 ambe koro an gi plans mar koro awuog kae kama jowa nitie ni mondo ambe koro adhi e puotha mondo koro achak puotha kama koro abo yarora to kendo abo medo puonjo jok makorwa koro kaka sani koro an awuok Kisumu. Gini okine ka koro watime Kiambu County ka. Koro amba tere Kisumu mondo jowa be one gima watimo ni mondo gimbe gisome kit pur ni gimbe gigoyo wala kaka ji goyo wala koni. Wadake piny mag dongere wacho ni every day is a learning process. Akini un bende chiwo tiegruok nikech ang'eni modak e piny makoro ji dwaro mana skills. Ji dwaro ng'eyo tije mag lwedo. Tiegruok bende chiwo? Aparo ni shida man Kenya kae en yudo ka ji odhi e skunde mek universities gin gi papers to kendo koro gibiro gibet go maot. Kata ka koro gibiro koro giwuotha gima gisomo no gichieme. Koro wan kit puonjo ma wapuonjo en wamiyi skills. Ibedo gi knowledge mar timo gimoro. Koro onge chieng' mibo kao papers go ni itero kamoro. In gima skills ya kosedonje wi tidhi itimo gima chal kamano tiloso kode pesa. Koro wan wamiyo ji skills. Ok danga wuondi ni koro kisebiri somo kuom tabo timo ni graduation moro an ok abi timo ni mano. An kase mi gimi rieko miseso e wi koro rieko no emidhi tiyo go iloso go pesa. Kaka jogo eko mabende osebedo ka yango yore mabende oganda mapacho keni nyalo konyore godo. Mbui mabende yango konyo jopur kaka ginyalo timo pith to pith wuok e yo makare kendo giyudo yuto mabup. Akini koyo mare ne piny owacho nyalo bedo ang'o kinyi makawuono ahinya mar siro rowere mabende yango chenro mopogore opogore. I'm happy ni jatelo ma wan go sani ok ang'eyo kata koro obo timo kaka owacho no, lakini owacho ni pur e agenda ne maduong'. To kaluwore gi kaka koro ndalo ma chuok go aneno ka bech fertilizer bet odok piny matin. To agombo mondo med dok eka koro puro bed mayot wakel chiemo mang'eny ma ka serikal nyalo konyowa weche gik mwatiyo go e puro bed mayot. Koro yudo ka koro wanyalo loso chiemo mang'eny mamoko koro dhi oko. Koro yudo ka mano dhi miyo koro chiemo bedo mayot e Kenya ka to kendo nyalo ywayo nwa pesa mang'eny ka koro watero chiemo oko to kendo koro nyalo miyo koro ji mang'eny donje pur. Kalebe bende rowere mopogore opogore ang'eni neno chenro mano mar pok opogore okinyi makawuono kaka jala mabende osebedo katimo chenro ahinya mag pur kod pith iwacho ni higni ero osechopo 5. Akini en jip mane madichiw ne rawera okinyi makawuono nikech ndi wacho ni mwandu nitiere puodho. Rawera dinyis nang'o okinyi makawuono kaluwore gi chenro mabende utimo? Anyalo nyiso jowere ni pur masani ok chal kaka pur machon maning'isi ni kaw gembe idhi pur go matek. Sani watiyo gi rieko ok wati gi teko. Koro pur masani yot malich. Ka rowere nyalo manyo jo molony kaka wan ni mondo wanyisgi kaka itimo ma gidonje pur nyalo bedo maber zaidi. Koro an anyalo nyiso rowere ni kigibed gi paro moro mar ni kidonje pur tidonjo gi teko. Sani wadonjo gi rieko to waloso pesa e yo mayot malich. Kaleba kanyalo nyisi ni nyis nyakwaronga jong wach ni mogik okinyi makawuono kaluwore gi kit pok mabende ntiere godo hakendi wach nang'o? Wachna mogik en ni ka wadhi e wach lony technology nitie gik mang'eny minyalo tim manyalo solve the situation ma wakale e Afrika wakae. Koro youth manitie kik waninda wang'i ang'o shida mane manitie tang'o mwanyalo loso kaluwore gi lony to watim research. Koro kanye tiju wabire kik waninda ni koro tich onge ni koro wabeta ni warito ni chieng' moro kwa yudo tich to sawa. Wang'i shida mane mwakale to ere kaka wanya solve to wakelo lony to waloso go shida no to kendo tich koro bedo mayot to kanye ma koro kendo wadhi chieme. Kale babu ni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok mabende timo e gwenge gi eki mag Kiambu.
Kok manya kwar juwanga mane pok mabende dwamenyo ukinyi makawuono pok mano mare yangu mbui kata mna lony manyasani mabende konyo jopur e kit pur mabende gitimo. Naloso kanyo gi rawera mong'ere kaka Caleb Ochieng, achiel kuom rawere mabende ntiere kaka oloso app mabende konyo rawere mabende konyo jopur e pacho kaendi e puodhone mong'ere kaka Kenyatta Road Hydroponic Farm mayudore e county mano ma Kiambu. Geno marani chenro ma kawuono iyudo godo puonj makoni kod kocha. Namba nosechiwo, mbui miyudo gi bende nosechiwo nyaka nying mano mar mbui margi mabende yudore e Play Store. Gikanyo makelo e giko mar chenro makama warad kendo e chenro maket kod ma chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod Sharon Ong'aw. Richard Masani.